Jokanyo mag kar kedo kod tuo mar kansa e Kenya obago romo mabiro chakore tarik 2 nyaka 4 dwe mar 2 higa manyien. Romo ni biro konyo e choko paro mopogore opogore kuom oganda jo Kenya kaachiel kod jokanyo mag thieth ewi kaka ginyalo kedo kod tuo mar kansa e pachoka. Kane giloso e boma ma Nairobi, gikoni 2 kuom ji 3 makedo kod kansa wito ngimagi e pachokae ka ji moheo milion 28 bende wito ngimagi higa ka higa. Gin gi geno ni kwan ni nyalo dok piny kata nyalo duok chien poni piny owacho oriwore kod riwruoge ma ok mag piny owacho e jiwo nonro e kuonde somo kod thieth, keto kuonde piem e ute mag thieth duto ma pachokae, tiego lakteche kaachiel kod jiwo thieth mar kansa e pachoka. Magi moko kuom gik magi geno twakie dwe mar 2 higa manyien. In 2020, the country reported for 2,000 new cancer cases and 27,000 cancer-related deaths. The top 5 cancers are those of breast, cervix, prostate, esophagus, and non-Hodgkin's lymphoma. What can we do to ensure that we prevent cancer? First, what is it? What research do we need to have to let us know that these are the things we need to do to prevent cancer? So we have academia, we have universities with us. We need to also find out if the cancer is not prevented, how do we discover it early enough? That's where we are talking about screening. And screening is a key role of the county government with support of policy infrastructure from the Ministry of Health. We'll be talking more about this area, and of course it will be an area of conversation at the national side.